Nikech wan jo pingo. Tikiti nyaka waping sirikal nikech An be ok ayiego. Kane Ruto odonjo e telo, dola ne retail at 120 to the shilling. Shilling 120 to the dollar. Sani en 157 shillings to the dollar. Policies mag Ruto emomiyo gino obet kuma entiere no. En economic policies mage. Nikech gin girango ni gidwa bedo a net importer of goods. Ginyiewo mang'eny mawuok oko maloyo ni golo gik moko mang'eny Kenya ka madhi oko. Koro sama in ikelo gik moko mang'eny kawuok e piny maoko ikelo Kenya ka, pesa ni be tekone dok piny. Then namba ariyo, ok wanyal wacho ni jo Azimio ema nokawo gowigi. Nikech gope mane kata Uhuru kawoga ka, cabinet ema ne kadho giga. To cabinet, Jakom ne onge cabinet, Uhuru ne nitie cabinet, Ruto ne nitie cabinet. Iwinje? Mago ne gin jo Jubilee to gin ema gin e sirikal kawuono. Gin ema ne gikawo gowigo gite. To onge chieng' moro amora mane Ruto chung' malo kata bowuok oko mar cabinet bowacho ni sirikandwa ma wantiere mar gi Uhuru ni okadho chik mar kawo gowi ma kama. To an kaka Ruto adagi wachno. Koro gini maendi en chiedhgi nyaka thing'gi. Ok ginyal koro dhure ne Azimio ni koro odhi othing' jakom. Ne gionge cabinet, onge cabinet mibiro neno mondik nying jakom ni be no participate e cabinet. To kidhi e bunge, jakom ne onge bunge. Bunge chairman mar budget ne en ng'ama iluongo ni Kimani Ichung'wa. Ma sani en majority leader mar Kenya Kwanza. En ema nodhiro wechego. Majority leader ne en Adan Duale. En ema noketo motion mondo jogi okal gini mar kawo gowi marichogi. Koro ok inyal wacho ni jo Azimio nomoko, jamii jo ODM nomoso lwetgi gi Uhuru ni emokawo gowigi. Jo Jubilee mane en Uhuru gi Ruto nokawo gowigi to moko kuom gowigi gimomiyo wacho ni nyaka wayaw buk mar gowini. Nitie gope mang'eny mane gikawo ma kata chik nok giluwo. Gima jo kisungu luongo ni odious debt, illegal debt. To wan kaka jo Safina wasetimo forensic audit mar gowi ma Kenya ka. Sani osiepna onyisi ni debt marwa en 11 trillion. Wan kwang'iyo our own forensic audit kaka jo Safina, jo Kenya gi parliament margi nokadho gowi machopo mana 2.2 trillion. Kibaki nomiyo Uhuru gowi mar 2 trillion. Manyiso ni kuom higni 10 ma Uhuru obedo e chik e telo ni, gowi mane jo Kenya okadho ne en 4.2 trillion. To jo Kenya e ndalono osechulo, king'iyo revenue exchequer estimates mag Central Bank of Kenya, osechulo 5.4 trillion. Manyiso ni jo Kenya nigi credit balance, gisechulo mokadho gi 1.2 trillion. To lakini kidhi e book mar Central Bank, tinyisi ni wan gi gowi mar 11 trillion. To wach mar dola malokore gi Koro interest. ema wacho.